chiro ma Kibuye. Wach matimre Kisumu wach marach kabisa. Ingeni Kibuye en chichwa maduong'. En chiro maduong' kabisa. To en chiro makonyo families mang'eny. Ok modak mana Kisumu Central kende. Okonyo aluora mar Nyanza mangima. Ma jok moko be biro kaka chieng' Jumapil. Ji biro loko nikech ka en kar yuto. Omiyo en kama onego bed ni nitie gi kwe, en kama onego bed ni nitie gi ler, en kama onego bed ni nitie gi rit maber. To gima buoga moloyo mano buogo jotelo kendo jok mang'eny en ni koro jo ohala wegi ema koro gore. To gima buogo ji moloyo kendo pile wacho ni mine muol kendo telo mar mine en telo maler. To ka koro ni jo ohala achiel emo wuok nikech gima ne wanene clip moro. En owuok aching' gi yien. To goyo jo ohala wetegi. Kamoro kanyo be gi nyono kabich mar jo ohala moro gipugo gik moko. To en gi yudhe mantie kode. Mano gima onego timre. Tawacho ni county government nitie ga gi department moro mar trade. Trade ni ema ng'iyo kaka chirni ringo kendo kaka iyiero jotelo mag chirni. Omiyo county government through that department mar trade nyaka ne ni jo ohala omi kama ler, jo ohala omi kama rit nitie, jo ohala omi kama kwe nitie. Inyalo timo ohala. Nikech dhano matimo ohala Kibuye kacha. Ka koro lor Kibuye kata gik moko kethore nikech dhawo. To donge jogo te dhi bedo ni koro donge utegi onge kaka gi yud konyruok. To mano kotimre donge jopiny ema chandore. Jopiny ema chandore. In isebedo nyaka jaod bura ma Kisumu mangima kata woman representative. An asebedo woman representative. Nyaramba ni en ng'ama nade? Kibuye ka ndalo mana woman representative Nyaramba ne pod loko nyanya Kibuye ka. En otimo wholesale mar nyanya. Okelo ga nyanya to jiwaro kuome. To Nyaramba ni kata mana tero 2.5 million e chiro kanyo e pesa ngaf. Ne watiyo maber kabisa. Koro gik matimre gi akia ne timre nango. Taparo kendo ni ing'eyo sani wadhi e sa siasa. To samoro jo siasa be nyalo dwaro neno ni ng'ane ni kamoro mako kama lach. Nikech ka koro in go hand nyanya mang'eny nine waji wero kuomi. Donge in gi wafuasi mang'eny. Koro nyalo neno ni ng'ane ni omako kama lach. Omako kama lach to go ng'ato. Niwe mondo koro atime nade amake mondo bed ng'ata. Koro ing'eni ng'ato nyalo hidhore nikech ong'eni ja siasa moro ni toke ni enoge gima nyalo time. To koro nyalo hidhore no nyalo timo gimoro amora nikech oneno ni kata ka timo kama to onge gima dhi tima. Omiya wacho ni wan jo siasa wabe wan gi problem kanyo. Nikech Nyaramba ni kineno gik mosebedo ka timre moko odiochieng' mokwongo matulo otimore nikech Nyaramba. To each time mama gitimore iyudo ni ja siasa moro nitie toke. Tiende ni koro obedo mokuot makata jo siasa go be koro kalo. Kisungu wacho ni you've created a monster. To monster ni be koro hewi gi teko makata ka kikontrol e onge. Mane gima timre kanyo. Mane momiyo kuot kamano. Emomiyo wan kaka jo siasa onego wawe jopiny mondo tim ohandgi e yo ma gitimo. Sama siasa chopo wabo wuoyo gi jopiny, ikwayo gi ombulu, ka giyie ni to gimiyi. To incitement kata keto ni ng'ato kori keto mokuota mogar ni jo ohala wadgi mauso kaka en modwa ni mondo control. Anamor kaka ne utere do ni do kete ni timo nonro to nego bed ranyisi ni ng'ata matimo ohala. Kata ng'ata ok mana chiro Kibuye kende. Ng'ata mantie kama intie. Ni kitimo giri tim gi kwe. Kikelo tulo kata ng'ama nitie toki en ng'a. Pod sirikal bomaki. Okay. Wadonja ne weche mag siasa nikech waneno ka kuka uwe ODM ango siasa tiero. Ndekni Kithni wambe waluo mana gimune mwacho. Wanena gik matimore. ODM ochomo kanye in kinene. Banka no se ango igni 20 e dala ma Mombasa. ODM ochomo loch. Dongi ng'eni wantie gi by elections mabiro juma mabiro. ODM ochomo loch. ODM dhi kawo kom mar Magarini, ODM dhi kawo kom mar Kasipul, ODM dhi kawo kom mar Ugunja, wadhi kawo koda kombe matindo mag MCA kata mag wardgi. Apa ni wanyalo kawo kata dek. Koro ODM kakinene ni ochomo loch. Okay. Kosino ODM ngeni mana itemo panjo ne lakini wacho duogo mane penja achiel ni. Seche mane une uango igni 20 mar ODM. Yes. Wan kaka joma ng'iye gi oko. Nwaneno pogruok e paro e chama. Unu nene nango. Ng'ato wacho gire mene mong'eyo. Gi nying mar ODM ni iluongo ni ODM Democratic Movement. Tiende ni Democratic Movement oyie ni paro nyalo pogore. Kendo paro kochuno ni nyaka lu mana kamoro achiel.
to koro gima ni neno nen paro ma ji golo gima nyocho timrenwa kendo timrene jo Kenya ok en gima yot jakom ni ochalo glue manyocho riwo chama to riwo kabinde mopogre opogre to riwo jo Kenya te koro sama glue koro both mi koro glue onge chap ni nyaka bede koro ji temo ni mondo gol pachgi to e golo parono an kaka Rosa mabe koro en Secretary of Political Affairs e ODM ka ana wacho ni kata sama wagolo peche wa mopogre opogre ni wang'ini to stand mar chama en nang'o kane jakom ntie jakom nolero mang'eny ok dichiel nolero ndalo mang'eny ni sani kor kasani kopimo kendo kogo wang'i ODM en chama maduong' moting'o kabila mang'eny to sani ODM nitie broad based government nang'o nikech jakom ne ng'amo ero kwe jakom kata ka ne chung ni dwa bedo president nodwa no bed president noganda moriwore kendo Kenya ma kwe nitie to ka koro gima notimre tulo manodwa wuok higa mokalo cha nokelo buok mang'eny to jakom noneno ni Kenya ni en gima duong' moingo gima sedware Kenya ka jok moko ma ineno ka neneno machuok ni neno ka jotelo moko ringo ni koro giriwre gi roweche mane dwaro ratichgi to ne e yo mar koko kata demonstration giriwre go mondo koro gimeu nyinggi mano dine yot ne jakom mondo tim to jakom noneno ni kaponi wadwani mondo Kenya pod odong kaka country achiel mayo keyo mwanyalo dhi we mondo agonda chien mondo awuoya ne gi jatelo mantie sanini awuo kode ok nahero gik matimore ok nober tawuo kode mondo wariw wiwa mondo wane kaka pod Kenya wanyalo keto mondo bed Kenya achiel nikech ka en yiero kata gole to pod wantie gi 2027 ma yiero bro bet ma wanyalo golego e yo ombulu koro jakom nodonjo broad based government to nosiko konwa kata bura manobedo gi parliamentary group marwa mar ODM nokonwa ni for now wantie broad based government to ma wantie broad based government kikiting dhogi ni wacho 2 term kikiting dhogi ni wacho 1 term mano ndam kato kang wabro chope ka wasepimo kaka piny dhi nikech ing'e ni siasa lokre pile pile siasa ok en static to 2027 pod bor koro wago uru wang'wa mondo wane ane kaka piny dhi to samwago wang'wa no to waket maino wate e gero chama nikech kata ka 2027 ochopo kata kochopo ni koro ji dhi wuoyo to nyaka bed ni chamo tegno kore ka wan be kwagolo duondwa mesa tinyalo winjwa to sama wagero chama no wang'eyo jakom nong'eyo ni stand manokaoni nokomoro jopiny mang'eny to nokoni gima jopiny bro ng'eyo kata bro miyo jopiny duog mirwak gimwatimoni en ni gik manyocha wandiko maniluongo ni 10 point agenda ka ema koro wa make sure ni kata sama wagero chama to mago be wago tik ni timo nikech adier gigo ka dino timre kata kotimore to gin gik madhi konyo jo Kenya kendo dhi konyo jopiny koro nowewa ni 10 point agenda ni ema kik waleng ne wang'wa to sani wane broad based government to kochopo 2027 kata sama waneno nikech siasa lokre bok rit ng'ato to wabro go machiemo kendo to wabro decide kaka oganda wabro decide kaka jochama mag ODM moriwo kabila moko te ni to koro watim nang'o to gimilero mana maber ni ang'o miuntire kiko it jopiny e wacho ana paro ni Trevor nasebede chama ni kiwacho founders mine ne tin ahinya anasebede chama ni since 2005 awinjo ka jok mang'eny koni gin founders nang'o ne wan mine matin ahinya kanyo higni 20 koro yes to e chama ka nyaka bede discipline kidwaro ni chama ogere nyaka bed discipline en ni ok anyala chung' ni Rosa oyaye kawuono to abukra to awacho gimoro amora yin be kaka jachama iwach gimoro amora ng'ato be kaka jachama wach gimoro amora mani ng'eni koro wakiko it jopiny nikech jopiny gi to neno waduto kaka jotelo moyier gi chama mar ODM masami wacho gimoro to jopiny mane gima jopiny dhi kawo koro kwa kiko itgi gi weche mang'eny tiende ni wa confuse jopiny to gimomiyo wa confuse jopiny takia nikech anything miwacho onego bed koluwore gi position mar party en ni sani wantie broad based government watieg chama watim gimwa nyalo timo te
mondo 10-point agenda to losi to kaso ochopo ni koro kendo wadwani watim nang'o to wanabed kanyakla mondo wane kuma wadhi. Iwacho gini maler to nitiere gik moko ariyo matungo chama sani moluongo ni Ndekni gi Kithni. Gin weche moko ariyo. Achiel en jotelo moyier. Itineno ni chama ni Ndekni to Kithni. Nikech Ndekni to Kithni e iye kanyo. To Kithni chama to imara. Ok mane ma penjo ni kata jotelo nikech nitiere weche ariyo kende muywaru e maduong' e higa mar 20 manohango ni. Mokuongo en jotelo moyiero sani. Yes. Mar ariyo en chung' gi jatend piny Kenya William Ruto higa mar 2027 koso oyo nikech iu kanyo nitie joma osewacho ni gidhi chung' bang' 2027 gidhi chung' kode. Yes. To wachaka ni gi weche mag telo ni. In kaka jagoro mar weche mag siasa, jotelo mantiere sani gi gin kanye yo moyiedhi koso gidonjo gi yo moko riere. Mokwongo adwa na wachi confusion maro bedo kama tin. Yiero mosetim machama nochako iga mokalo ne en yiero mar polling station. Kwa tieko polling station wadhi e sub branch mabi nyalo luong ni ward. Ae wadhi e branch miluongo ni constituency. E counties mane branches kata constituencies gi teno osetimo yiero nodhi mbele otimo yiero mar county. One for example kaka jo Kisumo. Nyando ne nigi pogruok moro magwenyruok matin. Miyiero gi mar branch ok norumo. Matiende ni koro Kisumu County ok ne nyal bedo gi yiero mar county nikech constituency gi achiel kata branch gi achiel pok otimo yiero. Mano timre Kisumu. Nairobi ka be the same. Nairobi ka nitie constituencies mano dhi e court. Magin be koro nyaka lu chik mar court. Magi be pok itimo yiero mar county. Nikech koro counties 47 gi pok otimo yiero te. Ok wanyal bedo gi yiero makoro yiero go national officials. Midhi tim gi National Governing Council. Ok wanyal bedo gi yiero no. Yiero no nyalo bet mana ka 47 counties gi ose yiero te. Gima ni neno ka koro timre sama ne wan Mombasa ni. En ni ka koro ne obedi propose. NECO propose. Central Committee propose. Ni wan gi positions ka majowa mano mako osedhi e sirikal koro positions gi ni nono. Watim nade niket ng'ane ka waket ng'ane ka waket mano ne jo NECO poro gi jo Central Committee bo poro ka gi take into account principles mag chama ma en ni chama kik bed notende kamoro achiel. Chama onego bed ni rwako ji kwako ji duto. Koro kaka ODM tie gi kabinde mang'eny chama kik bed ni en chama mar jo Mombasa kende ni momitelo. Obed no kwako ji mopogre opogre. Mago gik mani neno kipogo lemo. Chama kik bed no tende ni chuo kende kata mine kende magikaw. Nikech chama believe in equitable distribution. Kendo chama believe ni kama mine ntie chuo be nyaka bede. Kama chuo ntie mine nyaka bede. Mano be ne okonyo mondo e bwo jakom ka jakom obed mondo pog lemogi. Koro lemogi mane proposal ma wach manopor wach manopim matiende ni luongo gi ni jogi ntie acting position. Sama intie acting position ionge go authority nyingi pok odhi kata ka registrar makati ndiko barua ni ne chairperson in mana chairperson di gi jo ODM but registrar ok recognize nikech pok ibedo pok oted nyingi kucha donge. Koro it was important ni mondo jogi opuodhi ipuodhogi mana ka NDC kaka Manyocha National Delegates Conference mane wan gocha otimore. Gine magi nyalo puodho ka giwacho ni gima NEC notimo gima Central Committee notimo mano gima wayiego. Ka giyiego kore kindiko ne office mar registrar ni kama officials mondo koro chamo move ma officials gi koro bed jok motegno manyalo dhi mbele gi. To mano kotimore. That's happened. That is what happened. What NDC yuka mapenyo ni NDC ne okotimore. NDC notimo kata NDC ni enango baba. Okune jo jamun mung'eyo nikech nupenjuru kuchuku wacho ni kaber to nego luonge NDC mondo yier jotelo manyien. Ing'e nitie pogruok between NDC National Delegates Conference to the National Governing Council. It's different. Koro Delegates Conference delegates no biro te. Delegates gi gin MCS te. Delegates gi gin MPs te. Delegates gi gin chairmende mag counties te. Delegates gi gin chairmende mag branches te. Delegates gi wantie gi different
entities, mag ODM, Youth League, Women League, gibende ma national gi prario be no biro. So it was very well constituted and very well attended. Yes. Penjo mano penji chogo Winnie Odinga. Ene mano penjo ko wacho ni wadwaro ni mondo ji obed piny mondo ng'iane ni to NDC bedino yiero joma koro wamiyo chamo muma sani gi. Okapar ni Winnie Odinga no penjo mano. Winnie Odinga was looking at the broader picture of the role of ODM within the broad-based government. Way forward for negotiations or participation or engagement gi broad-based government. Koro Winnie Odinga ne penjo ni jakom koro nindo. To waduto wang'eyo ni jakom emane jatendwa broad-based government kata. Nikech broad-based government, jo ODM notel negi gi jakom. To jo UDA notel negi gi William Ruto. Kendo mage jok manoketo seyie 10-point agenda. Koro gima ne Winnie penjo, en ni jakom koro senindo. To jakom emane wamiyo teko wate ni ene motanwa gino. Kaka negi wuoyo, kaka president be ni kucha, kaka jatend UDA, jakom kaka jatelo, mane jatend ODM. Ema koro nyalo tayo gini. Koro gima ne Winnie penjo, eni makoro jakom onge ni. Wan kaka jochama, wang'iyane uru, ni ng'awa kata jok mage, manyalo tayo nwa gini. Nikech gini en gima complicated. And indeed en gima complicated. Nikech samoro, moloyo kaka a 10-point agenda kanyo, ne wawacho ni abductions gi mondo stop. Tiende ni ndhiyo, nyithindo, to ilal kod gi mano nego stop. To samoro nyochi yudo kapodi mano timore. Kodi ng'eni complication bedo ni yawa. To koro mawanjo ODM to ne makoni ma wene po 10-point agenda ni. Koro ti watim denad. Wawuogi koso wago koko koso watim nango. Mano kelo complication. Koro it needs ni wawinjre ni ng'ane gi ng'ane kore mamondo dhi otimango. Wayie ni gine mamondo gidhi tawa kaka ODM e negotiation mar kata engagement mar broad-based government. Mane kaka unu winje nikech wato manwa winje gi oko kanwa winjo ko penja yanga ni joma nitie jotelo mantiere sani gi mano ko wachi unu nitie kanyo wano wacho mana gimo no winjo gi koni nikech openja yanga ni no penjo ni jotelo mantie sani gi be gi romo tichoro ko chama ni ngeme mo wacho ni mano gima ana nyalo duoko waluongi NDC mondo ngiswa to wawacho the same thing. Benadine kecheto no eto no penjo jotelo mantie sani gi no penjo to nikech jakom emane jatelo donge jakom emane jatendwa mane timo gino. Koro after the hierarchy ngeni ODM nigi structures that are very well established. Koro sani jotend ODM gin deputy party leaders adek. Jotend ODM gin chairperson achiel. Donge mago kode jotelo mantie mbele. Ai wantie koda gi secretary general. Kapok wakao Secretary of Political Affairs, wapok wakao moko gintie offices moyier mamago jotendwa mwaketo mbele. Koro the question was, in a normal circumstance, jotelo gidonge monego beni koro tayo wagino. Koro gima ne Winnie penjo ni gima complicated ni. Jatendwa koro nindo. Jotelo ma wan gogi, waneno ka ginyalo timonwa gini. Ka ginyalo timonwa gini, donge gidhi mbele. Ka waneno kaka jochama no ginyalo timonwa gini, donge koro wanyalo koni un kata ka un jotelo, ng'ama nyalo tayonwa gini en ng'ane gi ng'ane nikech gine ma gitimre kama. Mano ke wuoyo. Ma joma wacho ni gichamo muma e tok chik gin joma baro. No. Muma ok nok ana nakachamo muma. Kendo nachamo gi kisungu motegno nikech bing'eni apuonjo kisungu. Kendo miya muma tating'o gi batha ko lweta koni. Ta wacha malongo mowacho ni chama ni adwa tiyo ne maonge luoro, maonge akwede. Kendo nakawe ka piny tenena. Koro nokawe tok chiel man. Okay. Ntiere gimoro be mane Winnie Odinga wacho ka ndi we winjane no dhi wacho nang'o e wach ni wanji kaka chogo no wuoyo. Winjane. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right.
Oleni. But we will never be sorry for being inconvenient. Nitie joma ndhogo chama. Koso unu winje nango nikech nende ni wawinjo gi gima opogore. An gima winjo Swahili to beyo kabere to I don't know what an gima winjo kanyo. Any ODM is a party that is open. ODM is a party jakomwa mwaluoro Raila Amolo Odinga. Nen jakom makata ka nong'e ni jopiny ohere kendo jochama ohere kendo yie kode kendo miye thuolo no tel negi. En ok notim gike kende kucha. Nochako duogo ir jopiny. Kapok otimo gimoro. Pache to kamoro sing'e ni my direction maber ka wakawo. To pod oduogo ir jopiny kowinjo pachgi ni to uparo nang'o, to uparo nang'o. That is open. Bedo open. Koro mane kaka ODM osebet. Ni paro mitime ODM cannot be gimodire kata in secrecy. It is in the open. Koro apani gimomedo jiwo. Eni mana kaka ODM osebedo katimo gigi with openness. Kaka pod watim gigwa in openness. Ingeni bedroom cha pillow talk show kaparo ganien manajari yo dhako gi dichuo. Ok manajari yo. Mama no kori wacho ni secret donge. It can embody or show ni secrecy. You know it can mean ni ginoktime secrecy. En gima itimo ayanga open maji otwake. Wadwa winjo ka gima wacho ni nitiere joma temo uso chama e iu kanyo. Koro winjoru ni umae jo mudhiye to nitiere joma But let me ask you, chama ni nyalo us nade? An akia kaka nyalo us chama. Nikech chama en dhano. Koro in da usi. Chung mar to chama. In de usa. To kata kitemo usa ni in kode dhi koni, tanto kadwa dhi kanyo. Donge an gi option na nyalo wuok kanyo. You know? So chama nidwa us nango. That's why I'm saying nyo kapani no mino ni uso chama nikech chama uso nango. Nikech kata kama wacho ni Ruto, President Ruto wami ODM. ODM is people. Cut those people tamredi. Kori uso chama nango. Uso nying ma chama ni ODM kosi usango because chama en dhano. Okay. Kori idhi uso dhano nango. Nitiere gimoro be mane James Orengo Governor Masiaya bende nowacho e wach mar chung mar ODM njane kaka wacho. And you stand on the basis that your leader Raila Amolo Odinga wanted a strong and free country. We must fight everywhere. We must fight everywhere. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mna uoga, msiuze uoga kwetu. We are prepared to go back to the streets. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the streets. Kono jum, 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 kono jum. Twende. Vijana mnataka nani? Wazee mnataka nani? My personal opinion, that's old type of politics. Old type of politics? Yes. Okay. You don't go back to the streets for the sake of going back to the streets. Nyaka reason bed momiyo idwa the streets. Jakom ok notero wa streets mana nikech nodwa ni wadhi streets. Never. Jakom every time netemo ni mondo o point out ni gini ok dhi maber losuru gini. Gini ok dhi maber losuru gini. Ma street nen last option. Ka jotelo manotemo wuoyogo ok ne winj gima wacho. Eka ni dhi street ni to kara koro wayangre mondo ne ni gina die jopiny ok dwar. To mana ka nosetemo point out. To nitie reason nyaka bedi mondo omi dhi street. Koro awinjo ka governor Orengo wuoyo. Koro ok do adhi street ni an kora guok mana odona dhi street. Nyaka bedi ni gimoro timre matera street. So kapoko wacho ni tera ure street donge nyaka jiwo ming'e ni en ang'o momiyo wadwa dhi street to be nitie yo moro minyalo losego to ka onge yo minyalo losego kata kwasetemo yore mopogre to kolosre motamore kore kinyalo dhi street. Koro chung ni wacho ni wadhi dhi street for me aparo ni mano insightful, and for us as ODM street has never been the first option.
It is always ni wasetemo yore te, wagweyo gi jotelo, watemo ang'o, to ka koro tamre, to kara koro winjuru duond jopiny, you know, kawa the street. Koro okapar ni ODM ni en ja street. No, ODM ok en ja street. ODM en ja bura. ODM en ja thuolo. ODM en ja yalo. To kotamore, to ODM ok ja luoro. ODM pod nyalo the street mondo ne ni gima gidwaro maber kotimre ne jopiny notimore. Yes. Higa mar 2027 kama wach mapogruok e paro bende wuoke. Nitiere jo mano wuoyo bende mana ODM at 20 no kama oting'o Joho, oting'o Badege, oting'o Wandai. Gin gisewacho ni higa mar 2027 mokwongo ODM ok nyal golo jatend piny Kenya. Mar ariyo gin gidhi chungi jatend piny Kenya masani. Ito koro ka jatendi mama chariani owacho ni dwa chung. In dange ka wacho ni nin kiki chung kati inge mana ni dwa ni ngato chung. Kiko mana ine mi chung ine mwate. Donge girito tijgi. Gino gidhi girito tijgi. To koro gino gin a position mar tele ODM madangi bed ni gine magi wacho mouthpiece mar ODM. Gin apa ni girito tijgi. Nikech ging'eyo ni jatendgi ma President William Ruto to nyaka kendo dhi chung 2027. Koro donge nyaka gigone manoporo. Nikech kok gigone oporo dongi kone gima tiya winjo kiwacho ni bye. Bye. Bye modhi ni bose gonu gonde. Owacho ni jotelo mantie sani gi ng'enyu dhi dala. Oh, adigo ni bye. Ibugo ni bye. Anta asetiyo ne jo Kisumu West. Ma bye no again jo Kisumu West gi teko ma Nyasaye ok digona. To kwa se wuoyo kodgi mwaneno niere ka mwanyalo bete. To ginyalo gonya na dhi kamoro to ok ni bye to jo Kisumu West ok nyal gona. Idwa dhi e kom mar governor. Wachopo kama koro nyaka wa make that decision, but mago achiel kuom gik mantie paro to wabo wuoyo gi jo Kisumu West, wabo wuoyo gi jo Kisumu nikech gigo kinyalo muomorie nikech dhane manyaka goni ombulu, dhane manyaka yie ni nyalo timo tijno. Koro wawuoyo kendo watimo nonro mondo waneni nyalore koso ok nyalore. In king'iye nyaka sani nikech chal ka gima kiewo koro segor. Nitiere joma chungi jatend piny masani William Ruto, nitiere joma chungi Kalonzo gere gi Rigathi Gachagua gere. Un kaka ODM, un gi yiero mane kind ji ariyo gi? Ere kama udhi chungi kineno gini mayot? Aparo ni nyalo tek ne jo ODM mondo chung kama Gachagua nitie. Nyalo tek ne jo ODM kabisa. Nikech jo ODM gigi ok nyal wil gi gik mang'eny ma Gachagua notimo. Ok nyal wir. Nosenyiso wachaye. Onyiso jatendwa achaye. Achaye machaye. Gi weche maricho moko nego owach ne jatelo. Nosenyiso gandawa achaye. Ogandawa gi ji duto manogocho ne jakombwa kata jo ODM onyiso gi achaye. Kokwedo gi ni un uonge shares. Un beduru kucha ung'i kwa hadho ring'o. Un ubed kuro nikech uonge shares. Yet wan kaka ODM wawacho ni Kenya en achiel. To Kenya ng'ato ka ng'ato nigi ratiro monyalo go kura kamoro amora modwaro. To kamigoe kura ok monego ng'i kidwa mi dongruok kata ber moro mowuok e Kenya kaka pi, kaka hospital, kaka somo, kaka udi. In tij sirikal nokwak ji te mogone gi kura kata moko gone gi kura. To Gachagua nosewuok monyiso ni en korka kore en ong'iyo ni kuri go kanye maka ok igo kura kama odwa ni goe to tiene ni gigi te kuri kwedie. Koro nyalo bedo matek ne jo ODM mondo odonj kuma Gachagua nitie. Nyalo bedo matek nikech tich manomiirego en tich manokoni en tije onge tich motimo. En tije mana ng'iyo ni jakombwa mane Raila Amolo Odinga ok ochopo State House. Ni koneno to ndhino. Ndalo makoro ne watimo demonstration mar ngima manosebedo matek. Nokone jatelo masani ni miya jumbe 2. In itugo gi ng'ani nikech in nichamo Serelak. An ng'ama nodonge mau. Miya jumbe 2 tabo tieko ng'ani to piny bro mana ywage jumbe 2 to rumo. Okapani joluo nyalo gocho ne ng'at moro ilano kata nyalo dwa bede side no. Magi gik ma opogore gi gima chama mane joluo ntie kata chama wa mar jo ODM moriwo jok moko neno nikech chama wa en chama ukwako ji morwako ji te. Koro
an kaka Rosa aneno ni formation whatever formation mabro biro aneno ni ODM nyalo bedo gi pek mar donje chama mar kamoro amora ma Gachagua ntie. To kuseneno mano kuro yiero maru mudonge nango ka kuro kamotingo Gachagua motingo Kalonzo tingo Matiang'i tingo jogo te usewacho ni mano dhi bedo matek. Kuro ango modo ok mana jatend piny Kenya. Pod wanyalo kata golo wuoyi moro matiyo Citizen miluongo ni Trevor kata kwa goli ni ne mwateri kwani ino kina okini wuoyi kata ne mutera to nyakwa makre gi joma wadhi makore gi ng'agi kokimakri Gachagua to kono jiyo koche moseyiero ni ok wadhi yie kuro wadongi komani kokimakri gi Gachagua to ji ma ng'ata minyalo makruok go korume Kenya. In isebedo siasa higni 20 ngini nyakwa makre gi ji monde ko mano te kaka en bende kaka piny onego to kendo nikech wasekawo tong' konchiel wacho ni jogi koro gin ok wanyal riwore kodgi nikech kama ne giwacho jogo nikech siasa kore kochakore siasa pod biro in gadier ni jogo bro riwre bro dong kaka giriwre no in gadiera no donge siasa en gima lokre pile pile kawuono nind koni kinyo nind koni kaka gin no in gadiera ni gibro bet ni gin kamano donge siasa en gir kisera ini yonge gadier ni wabe wanyalo sero jomoko kadi kanyo mwariwre go miwuoge kampno donge wanyalo kaka jo ODM okune mung'eyo ne emo miya penji ni chenro aina mane nikech ngene jopiny bende ng'iyo ni miwauru yo miluwo mondo jopiny ong'e ni mae kumwa chenro mang'eno kwa nyal donje kaka jo ODM ten chenro mar Gachagua to kisera jo ODM jo kisera ok nyal chando tamo jo ODM mondo ser kata jok ma Gachagua nigo kanyo ipani ok nyal timore kwani jogo no guru gi musmal donge gibe kaka gitemo no pod jomoko nyalo guok be samori neno mana ka cracks be bedo kanyo donge to pod ginyalo guok mi formations mantie sane gi ok mabro bedo 2027 matin ntiere riwruok machielo madhi wuok mar adek mopogore gi mwaneno sane an kaka Rosa aneno ni formations mantie sane gi ogibi bedo kaka gin gibro bedo different yes to udhi losa achiel kuomgi kosudhi chungi jatend definitely nikech wan jo Kenya kata wachungi gi ng'ato kata wasero ng'ato to donge wabe wane party wa nyaka bed mbele be nyaka bed part of elections ma 2027 ntie joma wacho ni EU ka ndio kunyal mako chama motegno kaka Raila Amolo Odinga no make ng'iso ni okunyal biro gi oganda joluo te ng'ato dhi pogore kien ntie joluo ma Siaya ntie joluo ma Kisumu ntie joluo ma Migori ntie ma Homa Bay ma ng'ato dhi mana go mbaka kien mok ni udhi biro kamoro achiel anadwa na wach ni kaka na chako cha en adier ni onge ng'ama dirwak woche jakom mirome jakom ne ntie gi mich kenanto da mo mapara neno ni mich ni no kuom Nyasaye mich mar riwo ji keni neno koriwo ganda mok joluo kende mwawacho wachgini nikech teko mar ODM ok en joluo kende teko mar ODM omiyo ng'ato diluongo ODM e mesa en ni ODM oting'o jo Mombasa ODM oting'o Masai ODM oting'o jo Nairobi gi ODM oting'o Baluya mano kore ka wan gi teko kendo wan gi kwan maduong' mana chopo 50% to ka koro waweyo ni koro me joka be chuny gi chido modhi ni wadong kata joluo kendwa kata ka wariwre ka joluo te onge ng'ama dhi luongo wa mesa nikech koro watin koro tijwa maduong' sama wacho ni 10-point agenda sama wacho ni strengthening the party cha eni nyaka watem kabisa kako nagi nikech onagi wan waonge chama moro mae chama ma wantiere jomoko kati ng'eni nigi chama moko magidonje wato kai ODM ni mwakete maino wate koro nyaka watem ni kik watim gima nyalo miyo jogo wuogi nikech ka giwuok to teko ODM koro dok piny ntiere jomosebedo katemo sero jatend piny Kenya ni mondo obi ochungi ODM mano kaparo ni wacharo ma usegoye mbaka pok wagoye mbaka to sesa ka bedo ng'ama ilunge wach ok magi weche milungo to un wigi be ntinga mudwa chungo nikech nwawinjo ka party leader nowacho chieng' moro kanyo ni lemo matin mogik ma ODM nyalo paro en jalup jatend piny Kenya osewinjo ka joka ka oting'o senator ma Nandi Cherargei osewacho dichiel ni mano tadwa kata gora ge buge sani kama sama kora biro kani adwa kata go nikech magi achai ma ng'ato onego ketnwa maga chai nikech ok nyal bedo ni sama tulo ne wuok ODM mano wuok mokelo kwe makoro miyo sirikal ni dhi mbele ni tichaki duogonwa ni kombe moko to manyura manya kata kom mar village elder mano donga chai mana chai and that was in very bad taste kora kone ni kiki chaki wuok kamano mage gik mak medo ketho chunji nikech wan ODM
Wan e chama mosebede Kenya ka for 20 years. Wan e chama man gi the biggest national outlook. Wan e makori konwa ludhi man village elder. Village elder no wanyalo man ka wan kod gi coalition. Huh? Wadonj kod gi coalition ay wamanyi village elder. Mano donge na chai. Un chung maru ni kanyo. Mana chai di best piny Kenya gi jalup jatend piny Kenya. Every party ka party dwani mondo oyud power. To power ni kiyude ni une ma uloso sirikal. Mano e power makoro nyalo miyo thuolo mondo tim go giku policies ute manungo ka ukel maber. To wang'eyo ni Kenya kasani bedo matek ni chama chiel nyalo dhi yudo teko kende wuon binafsi mondo oyud power en kaka chama no kende mondo kel go policies gete. Wang'e ni coalitions nyaka bede. As it is now, adwa na wat ni position mar chama en ni wakia ni coalition wadhi bede 2027 en coalition wadhi bede gi ng'a. But sane gi sama wueni kama wantiere en a broad-based government. Nikech mano be ilero maber nikech mano be penjo ma wambe jopiny penjo wa kuonde te akia ni umbe kaka jotelo bi penjo no kata jotend duol. Jopiny bende penjo ni miwa uru yo mondo wang'e ni mae ka mwaluwo sani nikech koro dong' matin ne higni 2 jojiwo osewacho ni koro wachomo kanye nyiswa uru dichiel mondo ji ong'e. Wacho ni Ndekni gi Rikni Ndekni gi Kithni. Apani adwa mana kwayo jo chama kata onagi gi jopiny ni patience cha iluongo nango orwok en mich ma kuom Nyasaye. E siasa ka jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Inyalo rikni kiweni kwalo ng'wech to kar rikni miketho gima dino kiketho. You see? Koro siasa ka neno nyaka bed matut nikech siasa lokre pile pile. Koro okinyalo rikni nikech ok wanyal rikni kawuono mwach ni wan wakawo coalition ni mae ng'amwa dhigo tidhi yudo ni mbele ka gik moko kethore ma kudhi kode tugoru mana piny, you know. So akwayo mana jopiny ni wabedru patient. Tich makoro jotelo gi nigo sani e mbele wa en ni by elections makoro idhi timgi wakete maino wa nikech sama walogi mang'eny to medo tiego chama kendo medo duogo chuny jo chama. Koro mae tich ma wantiego next week. To bang' mano wangor wang'wa 10-point agenda cha. Mondo waneni to bi time kaka ne onego time kaka ne jakom gi jatelo masani ondikore. Aeto waketa activities wa mag grassroots ka mondo bed matiego jo chama mondo chama omed yarore. An magi gik moko adek maneno ni wantigo sani. In kaka jatelo achiel kuom jotelo mar ODM kendi sibedo chama ni moloyo kata ng'eny rowere ma wuoyo sani gi. Waneno ka ng'ato kaka Babu Owino openjo moro ni to an ne kaka rawera. An onge lemo ma jogi oneno ni oromo koda. Mane gima wacho niya Babu wentie nek donge. Koro be nobuoga kowacho mano nikech lemo ok ne pogi e bura mane nitie Mombasa. Lemo ok ne pogi. Babu giri ok ne nyal kawo ok ne nikech gin ne ose kombe gigo kaka ne ose yiergie ne onge lokruok. An koro komba ne en kom mano kaw gi waziri ne obete gi waziri Wandai. Koro kaka waziri no wuok no keta acting position. Koro nyaka ne sida oro iluongo ni confirm. Mano kare nyaka sida. Mano komiyo ni kombe mano bedo confirmed chieng'no gin kombe madongo moingo ma Babu giri ntiere ka. En mana ni magi koro ne jo circumstances not obiro ni ji nyocho wuoke. Koro ket jok moko e acting to koro mondo ji odhi mbele idwa ni mondo sidhgi mondo gibed kaka Babu giri. Hey. Koro kano wacho kamano taparo ni aluongo ga Babu ni wuodo nyango. Aluongo ni wuodo nyango baba wane silwal kabisa. Koro nikech Babu silwal usika koni wuodo nyango. Koro ne en kanyo no both ne matin no ko understand matin nikech kanyo ne en yiero manyien. En mana ni jok manyocha ntie acting position e kombe manyocha thuolo bete koro ni I confirm. To be en gadieri ni ntie kaka upengo ne gi ang'aya joma tindo gi. Chal ga gi mu sideline gi dongere. Joma tindo ma under 35 koso joma tindo nikech waneno ka ng'eny mutni ni kuomgi kama oting'o Sifuna gere kama oting'o Babu Owino gere gichalo ka gima gineno ni chama ka okumiyo gi thuolo maber. Ato ke nanene mopog naneno mana ni
ni roweche ni giremo maliet koro reme ma pod liet nikech wabediere mane wan iki gi kama wabene rembo liet mana kamano koro remb gi liet gidwa gik madhi piyo piyo lakini e chama ka samoro orwok be nyalo bedo mich maber. In kaka jatelo wach mogik miwego do jopiny en wach mane nikech sakoro mawa wangwa ang'o midwa ni jopiny owinj kuomi kawuono ka. Trevor dwa wuoyo gi onagi. Jakomo owenwa gi maber. Owenwa gi maber ma piny duto seneno. Nikech onge chama mora mora Kenya ka mosebedo ni kodo gore piny ok oyudo gimodwaro kodo timang'o to pod en mana chama igni 20. Thoth chama ichako to bang' yiero igoyo iweyo ikawo moro to jakomo wewa gi gimaber gimotegno makidhi e polling station ka polling station e Kenya ka iyudo officials kendo iyudo members mag chama. Kidhi e ward ka ward e Kenya ka 1450 wards iyudo officials kendo delegates mag chama. Kidhi e constituency gimotegno kabisa to gimokwako Kenya manigi national outlook. Koro an gima kono nagi ni ma e girwa wan waonge moro watimuru matek mondo kik wapogre nikech sama wapogre winjo kiwacho kia ni South Nyanza, Central Nyanza, kia nang'ang'o ma ng'ato ka ng'ato koro dwa yudho mare kata ni Rosa wacho ni an constituency na koro adhi timo kama jatelo moro be wacho kamano tiende ni koro wakelo pogruok to sama wapogore onge ng'ama ni winjwa. Nyocha oseluor wa Kenya ka makigo mbak siasa ok inyal go mbak siasa ka jaluo onge nikech ging'e ni joluo biro as one to ka jaluo owacho to wacho to ka jatelo wacho ok ne wawacho ni baba ko wacho ni left to left baba ko wacho ni right to right baba ko wacho ni fire to fire koro ang'o momiyo left gi right gi fire mane baba wacho ni dwa keth mane ma wacho ne onagi ni riwruokwa e tekowa to bende ka gimoro tiyo kisungu wacho ni if it's working don't fix it. Idwa fix gima tiyo to idwa kethe ni fix yango to tiyo. Nero kamano mheshimiwa. Ndio kisungu biinde na. Ya kinjo ya in mwalimu yeye kisungu ba. Mheshimiwa Rosa Buyu Kisumu West mroja od bura ma Kisumu West ero kamana yenye. Odoro ni awi maber angini jigonu bai mang'eny to ubro. Ego no bai jomia linda bai. Ubro wuoyo gi jopiny. Mane kama weche ndomoro mar duel ero kamana yenye kumketera Mugi TV ka endie ka saa 3 kochopo to George Bati Daddy Cool bro biro ka mondo ng'is weche mosebedo katimore pacho ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere bani